jolweny mabende idendo ni Commander in Chief mabende en kom mikao kod jatend piny. Bang'e en lemo mar jamadar mabende koro gola nomako nyaka e thone. Tok jamadar iluwe kanyo kod Lieutenant General kaeto bang'e Major General. Major General iluwo kod Brigadier kaeto bang'e Colonel. Tok Colonel nitiere Lieutenant Colonel kaeto bang'e nitiere Major iluwe kod Captain, Lieutenant, mogik en Second Lieutenant. Piny owacho koro osegolo chenro mar iko mar jamadar kotenore kod kaka chik dwaro. Odiochieng' makiny ma en tarik 20 dwe mar ang'wen higani, mosenindo jamadar Francis Ogola ibiro chiwne luor mogik mimiyo jatend jolweny mibiro time alap ma Ulinzi Sports Complex Lang'ata mane boma ma Nairobi ka chakore saa 7 mar odiochieng'. Chieng' Jumapil tarik 21 alam ne ringre ibiro bagi e skul primar ma Senator Obama kogelo manitiere gweng' Mang'ia podi e kaunti ma Siaya. Welo ikwayo mondo bediko chakore saa 4 mar okinyi. Tarik 26 dwe mar ang'wen alam mar rapar ibiro bagi ne jamadar Francis Ogola e alap ma Ulinzi Sports Complex Lang'ata mano e boma Nairobi ka kochakore saa 3 mar okinyi. Nyako Ramogi kopogore koda iko mar jamadar waikonu moko kuom weche manyien mamoko kamoting'o nyaka iko mar joma moko mabende nyotho e masira mar ndege mane onego jolweny 10. Warang'ane ni gin weche mage mabende wamiyo pek. Kendo ikne dhi bedo very simple.